Aparo ni Silas winja gi kinde ni nitie gimoro madwani mondo mi abani kama ine minyalo duoko nwa Silas. Yes. Iwacho ka ni gonya en standing allowance. Ma samoro mana kaka iwache cha. Ng'ato dhi chung' e toki koro nyaka mi allowance mar chung' e toki no. Iwacho ni maendi nenore ka gima en achiel kuom gigo eko ma create kata loso lwasi mar weche go eko mag bedo kod kweth go eko ma samoro ginyalo bedo kweth mag jok maricho. Nyore kanyo aneno kaendi ka iluongo gi ni goons gi dho ngere. Nikech samoro gin jok ma depend mana kuom in jasiasa mar mondo mi imigi gimoro matin gi survive godo. En ang'o ma samoro kelo maendi to an extent ma samoro pesa ma onego bed ni samoro nyalo kony godo ng'ato kata ward kata maybe samoro piny mar mondo mi piny olokre kata lokruok moro bedi udiverte to ukete weche go eko mag gonya ka achiel koda loso kweth mamari minyalo tiyo godo weche mag siasa sami dwaro. Gima nang'eyo Solomon ka kuonga yie gi jalony mantie e studio no. Wawuondre ni kapok adwoko man wawuondre ni gima notimre Kasipul mane koro IBC odhi ogoyo Boyd Honorable Boyd 1 million to chako goyo Tete 1 million. Beding'e ni nonro manotim jogo duto wacho ni gin giwegi ok ne gikelo dawo. To en adiera ni in the commission in its own wisdom no neno ni the two parties ma were very daring ema nyaka bed penalized. Gino bose timore wawuonde ni koro Boyd mane koro yier kaka ne mjumbe ne onge 1 million. Ing'e ni go leng'we. Koro nitie moko ma bende e siasa ka ng'ato nyalo timo ma at the end of it all jatelo bed penalized in a way ma koko nyal chudo tipoko wuok e ng'wech. Tiende ni siasa en tuk pesa. To nwachi neno ni million no IBC dware moko ng'eyo kata ni gole kure. To bende seche mitere be ogipenji ni where is the source. So don't you see ni kata na commissions mwaketo gi bende king'iyo gi maber to gi bende gitemo changia wach moro mar ni bed gi pesa kibed ng'ato no. En gima ok ber nwach seche miwacho jogo kel 1 million to kidwa ng'eyo kama gigole mano bende chalo ka gima ng'ato odhi e bur moro gole maka kinyo yudo kata teko minyalo duoke to bo duoke aduoka. Mano is one thing. Then two, on the issue of jok miwacho ni sangwenya gi en adiera ni it is very painful. It is very painful ni kata na public participation ma ji bire gi ng'eny gi brodo ka jok mobiro gin jok ma ok obiro winjo gima program wacho. En obiro shangilia jatelo kata obiro talk down duoko jatelo no piny ka en gi jatende moro bende opako. Koro gin gibiro to public participation mostly matimre ga yudo ni ng'ato kaka an MCA morito chuny game kata central game. Koro wan wadhi public participation ma nitie kata na Uyoma. To ja Uyoma mheshimiwa Diala password to koro biro central game. Tudo ka japiny donje public participation to gimo chako go ni wan nyaka ne wayiere MCA wa wano kwanene ga. Koro wadwa ng'eyo to mheshimiwa ni kanye. To jogo koro penjo gima gidwaro to gin gisero chako siasa gidwa neno mheshimiwa ok diang be ni mheshimiwa nyaka ne giyiero gine. Gimo ging'eyo ni kaka iloso public participation in a way ma MCA nini en kamoro momiyo MCA ng'ato ni karika. To bende public participation en kama idipenje kama mheshimiwa dhiye. En kama idhi tere pachi mondo mi ka kiny mheshimiwa dhi assembly kacha to report ondike gik dwachi mani dwaro ni mondo mheshimiwa timre nadi mondo miyo support mondo ne the budget line. Now sangwenya ma ineno ma oket ni sani kochung' to nyaka mi gimoro ni en adiera ni dhano ni matek. Dhano ni matek. Waseketo programs mang'eny. Yudo ni seche moko iketo program mar kata pogo kodhi. Imiyo kodhi achiel sani na siling 1000 paket achiel kama. To seche moko ing'iyo ni jogi bende ng'eny gi sani tinde lo bende mwapuro ni ongarni makoko tiyo gi the right seed to bende kata gimodhi yudo onge. Itemo matek miketo kata na million 3 kata na 2 mar mondo mi opog ji kodhi. Kata ka en ng'ama ne nyalo nyiewo kodhi 2 to moro bende yudo nono e office. To dongi jogo penji fair. Imagine jogi nyalo celebrate siling 200 to gine kodhi ma siling